Okay. Adwa duoko weche ariyo kende. Inema isiro twak an moka dekito wacho ni twak ok gidwa. Asiro gimiluongo ni intergenerational national conclave. Nikech ang'eyo maber, mokwongo we aduoke, awinjo ka oketo some statement across ni josiasa kamoro nyalo biro gi proposals moko mondo benefit them. But we awach ni a level of a senior and seasoned politician machalo kaka former Jakom Raila Odinga. Raila sani kabiro, Jakom sani kabiro gi proposal. Okapani Jakom nyalo biro gi proposal moro mondo ano benefit. Jakom biro gi proposal mondo Jakom ngeni Jakom chalo kwaru bana. Kwaru kabiro gi proposal to dwani oket ni Kenya ma is stable kendo Kenya ma miyo opportunity mondo thrive. Koro watem break down gima national conclave ka diponi nyaka biri national conclave in the mind of Jakom onego benio chalo. National conclave chalo kama. Wabedo gi national conclave conference ma chalo kaka conference mano wabedo godo kwa manya constitution 2010. Iwinjo. Constitution 2010 constitution osebedo implemented kusopodi. Obedo implemented. Kata ka en mana half of it, kata ka en mana 70 of it. Iwinjo. To wabedo gi document madwa chalo mana gi mano. But document ni dhi tangonwa structure gi yore mwadhi expand godo economy wa. Odhi bedo gima chalo kaka an economic declaration. Nikech ng'eni nyaka ne Kenya yud independence 1963. Barely how many years ago? 63 years ago. Wasebedo kwa wabedo gi progress mopogore. But progress madung achiel mwasebedo godo en Constitution 2010. Ma was a legal document. Pok wabedo gi an economic document madhi outline kaka wadhi dongore kaka uchumi. Iwinjo? Emomiyo ka iluongo a national conclave ok wadhi discuss kaka wadhi bedo gi another legal document an equivalent of a constitution. No, because we already have a constitution. What conversation are we going to have? And kik wakaw niya samora mora luong conversation ni nitiere jok ma idhi chame table no to gitiere jok mobiro chiemo. They eat and they eat hapana. Conversation oluonge gi goodwill. Iwinjo? Iluongo gi goodwill ni hapana. There is unrest. Iwinjo ka conversation iluongo gi ng'at miluongo ni ogai matije ne gayo ji. Ni hapana, we uru goru, be uru piny, let us converse. In kiwo iwago tich, ingamo di school, you have a degree and so on. Iwinjo? To some extent, iwinjo kaka economy ni dhi. Iti nitiere ground. Be ibinongi proposal. Be welcome back. Idoni wakiri job opportunities kanya. To kaji obiro together. Stakeholders, health sector, so economic sector, experts kude mopogore. Wadhi bedo piny, to wadhi bedo less than a declaration machalo kaka constitution. But in fact, the first line on the Kenyan economy will be driven by provisions in this particular document, such that the moment that document must be there. It's high time we have that declaration. Mondo wadu away gi moronia ngato ka biro telo, ngato biro gi formula ne. Ingeni gima inyo kaka Uganda, any president biro o campaign, to ko campaign ngato after 10 years ngato biro gi bottom up. Talk 10 years ngato kendo biro campaign kendo biro gi bottom side. Talk another 10 years, so you look at what dignity as an economy. Because we don't have a charter or a declaration as to how our economy is going to be developed. And kaka Hillary Ojwang, and mano is the least we need mondo wachak dongore kaka Uganda. Kaka koro Gachagua sani, Gachagua ero yuago iwinjo ka grievances kaka nyina wacho ni grievances gin grievances or gin issues. Grievances moka Gachagua wacho extrajudicial killing. Extrajudicial killing ok pidh ng'ato. Although it's an issue, yes, but extrajudicial killing yakanye economy. Iwinjo. Gachagua iwinjo ka grievances ma there are no employment opportunities. Iwinjo. En maber. But jokma employment opportunities in Yogidango, give vijende, angoa, economy. Iwinjo. But koro wawach ni koro opposition odhi oriwore. That's one more minute. Wawach ni koro opposition oriwore. Koro gitemo biro gi policies. Of course they are going to hire experts they temo they winjo itgi ground and gibiro gi policies mambete it dan. Iwinjo. Gibiro temo uso ne ji.
ka gisetemo uso ne ji gibiro kata koro wach koro gin gibiro gi trickle down ero trickle down no gichak gibiro godo kendo 10 years gichak giti godo confusion kan jok biro chako biro kendo an koro ilere jo ndaro makoro achung rais koro chako biro kendo gi formula moro kada ka en hand sakibo iwinjo so what we need wadwane kaka oganda and as a territory kaber wawach ni we are this charter maka rais biro rais mora mora kabiro ibiro dongo Kenya according to this charter onge ngat mabiro gi guesswork onge ngat mabiro gi formula mane momiyo mane gima wadwani wawach conclave dan kan intiere kod paro moro